Kane pok idhi e bura ma kamano, bende kuongo iluongo jok molwete mantiere party mi idwaro pachgi. Ma kendo gin ema ne gimiya mandate mondo adhi a represent gi. Yes. Isechunga? Isechunga? Isemanyo kom moro? Kom mar jopiny? Ma siasa? Podi. Pok amanyo. To kopo ni chunyi dwaro chung' kata ng'ato wadu moro dwaro chung', king'iyo sani kaka piny chal, ere paro madimiye mar manyalo dhi konye e wechegi mag siasa? Mana kaka awacho, Lydia, ni joma ni kod ng'ol gibeye paro, gin joma riek, kendo gin jok manyalo yudo kom moro amora. Mak mana ni gima nyalo advice emomiyo iwinjo kachako ka kwayo ni wakwayo migosi Raila Amolo Odinga kapod nongima ni wan bende otengonwa kata nafas moko adek mondo miwago direct ticket in nomination, mondo wan bende wadhi wakedi mondo wakel kombe. Lweny matek ahinya kuom jogo man kod ng'ol en such nomination. Nomination en wach matek, ok yo ODM kende, e parties te. Nikech inyalo yudo ka nitie kuond moko miwacho ni ng'ani koseyudo tiket mar chama makama, to mano en gi 60%. Koro ng'ato ka ng'ato kedo lweny moro amora mondo oyud mana tikedno, nikech sechego koyudo tiket to 60% osetimo nadi, osesoyo. Koro in ng'ama nigi ng'ol, ing'e ni lweny ok ibi nyalo. Koro ka lweny ni ginyalo spare wa lweny no. Kato wayudo direct ticket, wanyalo kelo kombe. Nikech bang' yudo direct ticket, mokwongo party biro supporti security wise, gi gik mang'eny ma party nyalo chiwo. Koro an gima nyalo advice jo parties te, o kata ODM kende, gitenge gimiye jomong'ol direct ticket mondo dhi odwar go kombe. An gadier ni nitie kuond moko makomi jomong'ol moko makomi ticket, an achiel kuomgi, tanyalo kelo kom ma bende kendo ma ok mapek. To kata ka be ni nomination no bende ok en kar lweny ahinya, bende pod anyalo dhi nomination, nikech jok mabiro yiera such general election be madino yiera nomination. En nani ji bedo ga scared, maka ok in na samoro ng'ama chung' madwa kedo matek, to koro iyudo ka jogi otimo nadi, oringo. To kine ka general election to ji biro en ma systematic, ji pango line, ng'ato go kura kisetieko to idhi dala. Koro an gima nyalo kwayo parties ni ging'iye jomong'ol e seche mag nomination, ma ji odhi nomination mag parties, obed UDA, obed ODM, obed DCP, party moro amora mabiro pango mondo chung ji 2027. Mani kwayo na manyalo kwayo parties, to mani plea marwa kaka joma ni kod ng'ol. Apani mano ka gitimonwa, it will be a great honor. Gibiro miyowa mano luor makende mwabiro kawo, ok wabi kawe mayot, wabiro kawe mapek. Kendo wabiro make sure ni wakelo kombe. Nikech wan bende kaka joma nigi ng'ol wang'e joma wasegogo siasa, wang'e ni ng'ane ni to nigi capacity machal kama onya kelo kom, wang'e ni ng'ane ni to kata komi ticket to biro kom no biro lal. Wan bende ok wabi bedo tek mana no chiw ticket. Wabiro miyo ng'ama wang'e ni komi ticket to biro kelo ni chama kom. Mondo mi koro next time kik giblame ni ane wamiyo jomong'ol ticket ma direct, kombe wago no lalte. Kamano. Iwuoyo kuom direct ticket.